Kwa dhi mbele gi weche manyien mag migago riwruoge ma kedo ratiro mag oganda ochako chenro mar kedo kod rocho ratiro mag kit chwech kokalo kuom miyo jogo mirocho ratichgi duol mar wuok kata duol mar wuok oko mar loso mondo mi giyud ratichgi kaka owinjore. Gilero ni joma odak gi ng'ol thothne ok ong'eyo ratichgi makare kendo miyo ok giyud chenro mowinjore kodgi. Gi jo oganda oweling sama irocho ratichgi kendo mondo gilosi giyud kony mowinjore. Chenro mar tiego ewi ratiro itimo e gwenge Maseme, Nyando kod kar dak ma Wanyata. Good afternoon. Gigi for making this happen. I want to thank the government that has been here. Why are you singing to your children? We are financing these organizations that are much closer to the people, and so that they can really try to support and enforce the knowledge and awareness on how to access justice and also about what are your rights. New biro mondo kon jogo moroch ratichgi mondo okony kaka ginyalo yudo konyruok kuom ratichgi morochi. Konyruok en kaka yor thieth, konyruok en kaka yor ratiro maginyalo yudo e kotwa. Koro wakwayo onagi duto jowa modak Manyata A, Manyata B, Seme kod Nyando ni jogo moroch ratichgi. Gima wacho ni ka ok iwuoyo to onge ng'ama nyalo ng'eyo kata noroch ratichi. Kaka koro people who are challenged with disability iyudo ka wuodhgi ok yot, to ka gimoro time modwaro no report obedo gi tabu mang'eny mondo ter wach.